Ilero maber ni mano ne Central Committee mane romo. To bang' ka Central Committee oseromo, bentie buche moko manyaka kendo chako go gi kidienje mopogore mar chama koso un kusewache to utieko kamano. Central Committee koromo to golo paro e weche mopogore opogore e wi chama. Koro parogi ka gin weche ma oluwore gi branches mag chama, inyalo oro ote ne branches mag chama ni magi e gik mwadwa ni mondo timre. Kuom ranyisi, kwadwa ni mondo ka Central Committee neno ni mondo tim voter registration kata members registration, to en ote ma koro ioro ne chama, ne branches mag chama e Kenya mangima ni mae ote mowuok e Central Committee. Ka gin weche ma pod dwaro ni mondo yal mokalo kaka ne Central Committee owache, odhi e NEC, odhi ir jopiny, odhi e branches mopogore opogore. Pod inyalo yale kaluwore gi wach ma en, mochop kate National Governing Council, mochop kate National Delegates Convention, kaluwore gi wach ma moyal gi Central Committee. Gimomiyo apenjo nikech